Riwruok jopuonj mar KNUT koro dwani jatend duol ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich e pacho ka TSC Nancy Macharia odar jotend jopuonj duto ma osebed kibuogo ngimagi bang' duoko mar penj maduong' ma higa mokalo. Jagoro mar riwruogno Collins Oyuma oloso gi jofwambo Mombasa ok en gima nikare mondo moko kuom jotelo bed ni masani koro siayo jopiny mar thicho oko moko kuom jotend jopuonj kata jopuonj madongo e sikunde ma jopuonjre ne ok otimo maber e penj. Okwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo okaw okang' ne jaod bura ma Mumias East Peter Salasia mitudo gi wach mar siayo jopiny mane ogolo jopuonj kata japuonj moro e skul gi thuon wira ni jopuonjre ne ok otimo maber e penj maduong' mokalo. Pronounce here. And we are telling Teacher Service Commission, it is time that you now withdraw principals and head teachers of institutions who are being threatened by leaders who incite the general public to take unlawful action against employees of Teacher Service Commission. Made reference to this particular MP, and this one must stop. And I also want to call upon the Minister of Interior Government. The CS, can you take action on such? It borders hooliganism, and not even hooliganism. This is a breach of the law. And you know, Bwana CS, what should be done to such people. My